Jatend piny Kenya William Ruto gikone ogolo duonde ewi ng'anyo mar lakteche kendo lero ni sirkal onge kod omenda mar medo lakteche kaluwore ni Kenya yware kod pek mag chulo gope. Nolose kanisa mar AIC ma Eldoret kama olero ne lakteche ni odogi e tich. Kaka Judith Mondi lero no, riwruok mar KMPDU kata kamano golo boke malero ni ok gibi kethni kendo tich ariyo gibago ng'anyo maduong' e chuny boma ma Nairobi. Gikone to jatend piny Kenya William Ruto ogolo pache ng'anyo mar lakteche ma osebedo ka dhi nyime pachoka kuom ndalo 24 ma okalo. Ruto mane lose kanisa mar AIC bade ma Eldoret olero ni sirkal onge kod omenda machano medo lakteche kaluwore ni Kenya yware kod pek mar chulo gope. We cannot continue to spend the money we don't have. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. Kwayo mar Ruto mondo mi lakteche oyie omenda ma piny owacho miyogi okwede kod jaod bura ma Matungulu Stephen Mule makoni piny owacho mar Kenya Kwanza choko osuru mathoth koa kuom jopiny kendo lakteche ok owinjo yombe ktol ne dwaro magisebedo ka gikwayo. This government is collecting more taxes. Watakata mpaka machifu nyumba ambao hawajui watanunua anga gani. Housing levy. If you don't want to pay the doctor. Hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya utapeli wa uongozi. Mheshimiwa Ruto ulisapotiwa na kanisa 100% wakisema utatuendesha vizuri. Mule bende koni piny owacho mariek yedolore mondo miores joge manyaka sani wito ngimagi nikech onge mar jochiw thieth e ute thieth. Naenda hapa Katangini kwa my neighbor kuzika mtoto wa less than 10 years. Mtoto alipeleka hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. E kaunti Nakuru, Gilgil, jotuo yudo fungruok bang' riwruoge ma ok mag piny owacho bago thieth manono magikoni okonyogi. Tumeenda Nakuru tafuta matibabu, hakuna, huwezi pata daktari, ni shida tu. Lakini ile siku ya leo tumepata nafuu, kwa maana tumepata madawa, tumepata madaktari, wamesaidia sisi sana. Ngoma ya madaktari imetupeleka vibaya kwa sababu hata watu wengine wetu wameshakufa, na tunafurahia kwa matibabu kwa sababu imekuja kutuokolea. Riwruok mar KMPDU bende ogolo boke malero ni ok gibi kethni kata bed ni yo magiyiero mar ng'anyo ok yot. E oboke mar KMPDU gikoni doho ne omiyo gi ndalo 14 mar twak kod piny owacho kanyaka sani pok giyudo luong moro amora mar bedo e twak. Tich ariyo mar tarik 9 gichano bago ng'anyo maduong' e chuny boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo chop dwachgi. Judith Mondi, Ramogi TV. Obila Bungoma omako lori moro e Tesendo la Mauta